Machiegni kendo Nyakwaramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag migago. Obila e tesend obila ma Rumuruti e kar chung' od bura ma Laikipia West timo nonro e wi miyo moro ma jahigni 60 manonegi e yo moro magalagala Jumapil manyoro godiochieng' e dalane manitiere e gwenge mag Gatundia. Miyo no ma ong'ere kaka Lucia Wanjiru nokiro nokiro ne riko yueyo e dalane bang' jaode wuok gi jamni mondo mi odhi okwa. Jaode lero ni mana thuolo machuok kende nowinjo tungni e dalane kendo goyo simu ne wuode eka giduto ne giwuok gichomo pacho kama ne giyudo ka remo nie aluora mar ode kendo yudo ringre miyono e jikon ka bende ne en kod hinyruok mag beti. Ũndũ ũcio nĩ ũgũikara ihinda inene mũno ũgĩkauma ngoro-inĩ citũ. Mama yangu ameuawa, amekatwa shingo na, na upanga. Unaweza kujua ni nini ilifanyika? Sijajua ni wakati gani ilikuwa imefanyika, kwa sababu tumemkuta kuwa amelazwa kwa nyumba, ameangushwa na amekatwa shingo na upanga, kukiwa kumejaa damu. Inahuzunisha sisi sana, kwa sababu ni kitendo ambacho ya kuua na kukata kichwa. Hiyo tunaona iko na uchungu mwingi sana kwa jiji hili, na mimi naona hiyo Mungu tu ndiye atasaidia sisi, kwa sababu hiyo ni mambo ni mambo inahuzunisha kila mtu, kila mwenye mkaaji wa jiji hili, kwa sababu ni kitendo baya sana. Sisi tutafuatilia hayo maneno, na nimesema nataka kutumia Kiswahili. Nimesema kwa mzee wetu Baba Ndegwa, tumekuja kumwambia pole kwa kumpoteza Mama Ndegwa, na ni jambo la uchungu mtu kupoteza maisha kwa njia kama hiyo. Jumapili mchana mtu amekuja akashambuliwa na majangili, na mimi nasema huyu si jangili wa kawaida, kwa sababu jangili wa kawaida anakushambulia na anakimbia, anakuacha akiwa amekuangusha pale, lakini huyu amekuua, amekugonga, umeanguka chini, kwa sababu ukiangalia vile Mama Ndegwa alikuwa amegongwa kichwa, amegongwa kwa masikio, ako chini. Baada ya hapo unamvuruta, unampeleka katika jiko lake, alafu unamchinja.